higa ka higa piny ngima riwore mar neno ni gihingo odiechieng' kata dwe ma wang'iyo kansa mar nyithindo. Kaka chenro mar penj laktar wan bende wantiere kanyakla mar neno ni warito odiechieng' makama kata dwe makama ka wasiro kendo wajiwo jogo mosebedo ka rito nyithindogi, jogo mosebedo ka thiedho nyithindogi, nyithindo mosebedo ka yudo kidienje mopogore opogore mag kansa, kaachiel kod jogo mosebedo ka ritogi. Tok mano kende nyaka nyithindo mosewito ngimagi kotenore kod lwenj mag kansa bende wamiyo luor makende e dwe mar 9 higa ka higa. Kaka Ramogi TV e chenro mar penj laktar wadwani mondo mi ibedi e piny mondo mi wariwre kanyakla wang'iyane ni to en kidienje mage mag kansa mathoro mako nyithindo. Samoro ok wang'eyo ni samoro kansa biro kotenore kod tuoche ma pile pile ma thoro mako nyithindo. Wan wang'iye ka tuoche ma pile pile kokwatimo nonro mathoth to moro wanyalo yudo ni samoro ne en kansa emosedhi ahinya mohinyo ngima nyathi. Amor mokalo ni antiere kod wele studio ka kendo abro miyo gi thuolo gibonyisowa ni nyigi ng'a, ang'o momiyo gintiere e studio odiechieng' ma kawuono kae to en dwe makende, en tarik makende, en odiechieng' makende madaher mondo mi bedi e piny nikech nyithindo duto te nyalo yudo kansa. Onge mibro wach ni nyalo yudo gima ok nyalo yudo. Nyithindo duto te nyalo yudo kansa. Omiyo kamoro amora ma intiere machiegni e chenro mar penj laktar. Machiegni uru e chenro mar penj laktar. Abo chako kodi wacho gani ladies first. Nyingi ng'a, in nyakanye, ang'o momiyo intiere e chenro mar penj laktar odiechieng' ma kawuono? Erokamano Ruth, an iluonga ni Roda Uma Omondi, anya Simbo Kanyigoro, umotedo kano. An nas Kenyatta National Hospital, asomo thieth mar kansa. Koro kawuono an estudo ka mondo mi wasom or wapuonjre kaka kansa thago nyithindo. Lakini to be specific, wadwa ng'iyo kawuono axillary synovial sarcomas. Kaka githago nyithindo, gi kaka wanyalo fwenyo mapiyo mondo mi wayud thieth mapiyo kapok okethore mabor. Seche miwacho ni synovial sarcoma, ma en ang'o kata en ang'o ma idwani mondo mi nyikwara Ramogi Ajwang' ong'e e dwe ma wantiere mar September ni? E dwe mar September en dwe ma wa celebrate childhood cancers, wa celebrate nyithindo mose fight cancer, mose tho, kata ma pod fight, to kata mana jok ma thiedhogi mondo wamigi more support mondo gimed fight more. To kawadhi e synovial sarcomas, wanyalo pogo wechego. Koro wachak gi the meaning of sarcoma. Sarcoma gin cancers ma develop from mesenchymal cells. Koro koduogo synovial sarcoma, gin cancers mamako the synovial gin e joints. Koro gin cancers sana mamako joints. Yes. Mana kaka iwinjeno en kidienje mopogore opogore mag kansa mamako joints kata fuoni kuonde ma giriwore godo no mag joints. Wadwani wawuoyo odiechieng' ma kawuono. Antiere kod gentleman bende studio ka, obonyiso ni nyinge ng'a, ang'o momiyo intiere chenro mar penj laktar machiegni? Okay, an iluonga ni Eric Otieno, awuok e gweng' mar Games Rembe, Siaya County. Ane man gi sebedo gi jatuo nyako ma ne nigi tuo miwachono. In janyuol, in caregiver, an janyuol, an babagi. In babagi? Erokamano ahinya nikech wantiere dwe mar 9 wa celebrate kendo wachiwo luor makende ne jogo mosebedo ka rito nyithindo. In achiel kuom gi wa celebrate meda bedo jachir mondo mi wakony nyithindogi odhi nyime kod lweny ma gikedoni. Nifwenyo karang'o ni nyathini nitiere kod synovial sarcoma? Mokwongo ka nochako ok nwang'eyo ni en ang'ono, en gimomo nochako ka gimo kuot ka pimple kae matin tu. Koro no wan samoro en buro samoro kata yamo moro. Koro kaka ndalo ne bedo dhi nomedre, kaka nomedre mano higa mar 2023. Kaka nomedo komedre wadhi e dispensary onyiswa no nyalo bedo mana samoro yamo, omiwa yath moro mwatimo ang'ono mwa wiche. But ne giwacho ni wamiye time gimoro after 1 month kozidi to wadok. Kano wadok to ne ginyisowa koro gimiwa referral. Koro from dispensary wadhi suptal mar Bondo. Koro kanye ne wuotho chakre. Seche mano dhi dispensary ni kopogore kod gimokot matin kaka pimple ma bende dwa chalo bur, ranyisi magi kendo mane nitiere dende nyathini. To nyathi ma jakoni en jahigni adi sani? Sani en jahigni 15, but ndalono ne en jahigni 13. Noonge gi shida moro amora. Kata gino kene en gima ne pasre komul, en gima ne pasre to kowinj pain moro amora. Koro emomiyo nok wakawe serious ahinya. But kaka ndalo ne medo dhi omedo kuot,
ema wacha neno ni wadhi osuptal. Ana duogiri nas Roda kaka kes mar nyathiwa ma wantiere godo kaeni owacho kachano chakore ka gimoro ka pimple gimoro mana matin tokuta nitiere gik mang'eny matimore ga kuom nyithindo ma kaka jonyuol samoro wanyalo kawo ni gina gik ma pile to kaka ndalo medo sudo dhi olokore gimoro nono. Ang'o gini ma kendo kwaneno kuom nyithindo to nego bed ni ok wakaw mayot kata matin? Mokwongo tik en kuot no ero nikech kako wacho ni kuodni nodhi for more than 1 week to ne gigalo ni yamo. Wapenjre ni nitiere yamo gande makalo gande more than 1 week. Ng'enyne kansa kineno kuot ma ok dog chien dogi par diriyo. Ka en kuot misebedo godo tithiedho to ok dog chien dogi par diriyo mondo ng'iyare ni ang'o manie i kuodni endi. Lakini kiweyo kuot ng'enyne kansa kachakore ng'eny gi onge rem. Lakini inyalo yudo ni koro limp or lwedono ok ti kako otiyo ga pile, ok osud kako osudo ga pile, ok odwar kata mana ting'o gimoro, nitiere othudhno. Koro gik moko kabilago bendi nyalo jothieth nyalo ng'iyo mang'eny moingo mana kaka ging'iyo ni maya. Awinjo koche gimoro kata ni joints kati wantiere kod soft tissues, wantiere kacha kod kidenyi mopogore mag del kaka fuoni magi kachiel kod choke. Mar waboluonge nyathini we wamiye nying mar Mercy. Sawa. Koro kaka mar Mercy ni ne en mana e kore kamoro ka atokot mana matin ka pimple. Wantiere kanye soft tissues, choke, One is soft tissues. One is soft tissues. Mulnwa kanyo matin. Koro soft tissues gin tissues mok ok ridre, ok bed motegno kaka choke. Gin e line mar mesenchymal cells, lakini ei mesenchymal cells ka moko lead to bones. Gin giloso choke. To nitie moko maloso mana gik ma support choke geko, lakini giyom. Antiere kod picha moro ka Anas Roda manyiso kacha kidienje mopogore kama wanyalo yude sarcoma kidienje ma wawuoyeni. Debede ni magi gin koso nitiere kone moko ma wawayo tinyalo wuotho kodwa ka mondo mi jonyuol ong'e gima wawuoye. Mago gin te nikech wasewacho ni the synovial sarcoma mako joints. To joints gin kuonde ma choke radore, where they meet. Yes, at the junctions where they meet. Koro kancha inyalo yudo ka mar bat radore gi mar del. Mae mar tielo radore gi mar bam kendo koni be. Machielo mogor koni ni iyudo ni mar e kind lwedo kanyo kendo ariyo rado. Koro kamora mora ma girade girome. Kuonde geko wan gi joints. To gima protect joints geko en the synovial. Koro manyiso ni kuonde go nitiere the synovial membrane. Koro kamora mora ma synovial membrane nitiere, synovial sarcoma nyalo chakore. Ong'eny machal nade pacho ka nikech waseyudo ni nyithindo kidienje mopogore nyalo bedo kod cancers mopogore. Synovial sarcoma ok ng'eny sana. Nitiere cancers mag nyithindo mang'eny moingo synovial sarcoma. We are talking about wawuoye we 5 to 10% of soft tissue sarcomas ema form synovial sarcoma. But kiweyo kata mana cancer mar soft tissues goeko, nitiere moko ma very common kaka blood cancers, the leukemias, the lymphomas, mago ng'eny zaidi. Yena mondo miaduogiri ne wawinjore ni waboluongo nyathini ni Mercy. Seche mane utere mano nyiso ni nyathini nitiere kod synovial sarcoma kidienje mar tuo ni mar cancer ma wawuoyeni. Thothne wach mar cancer biro ga kod buok mang'eny ne family. Obiro ga kod rochruok mar paro nikech ukia ni idwa chake gi kanye to wuodhni dhi bedo nang'o. Nukawe nang'o ne utere kod support machal nade? Mokwongo kano nyiswa go okay ana wuon neno ka gima samoro kenadi neno ka gima samoro ne yamo nwache message manoko kanyo an kaka nang'e ni nyithindo ok tim ga ng'ono ok yud ga cancer. Mane kaka nang'e at that point. But koro kaka ndalo ne medo dhi kaka no med test kaka wamedo wuotho koro no chopo kuma
wayie koro nwa accept ni en gima osedonjo koro kanyo mon machake wuoth wachopo nyaka kuma wantie sani nokibedo kod kihondko mane wacho ni to bende dhi bedo maber dhi chalo nade nochandowa sa family nochandowa kabisa lakini koro aka ndalo medo dhi iyie jatuo nunyise nang'o nikech higni 10 en nyathi ma inyalo pimne 1 2 3 koso nwachacha ni awadi adhi osiptal to kupimo ne gima dhi mbele nwapande for some time po point ma koro nochuno ni nyaka ong'e daktari no request nonego bed ong'eyo gimatime koro notimnwa counseling after kanyo to nonyise koro ong'eyo at the moment ong'eyo gimatime seche ma magi duto ne timore kata ma initimonu counseling bende ne uriwore kanyakla gi jo school jopuonje ne samoro osiepe ne mantiere machiegni mondo mi okonye wuodhni koso jopuonje nen mabor okay gino nochako dala koro kaka wuoth nomedo nomiwa referral finally to Kenyatta Hospital koro nosomo dala mane gino chake koro ok ne jodino ok ne nyal koro nen mana ane mnantie kata min gi nen mabor nen dala ndalo no koro ane mwasebedo kode koro mane kitimo counseling notimo ka wan kode lakini no accept onyise no ken death sentences ngato jano chango ga koro mosemiye jingo Nasroda ko we kuom kidieny ni mar kansa nyiso ranyisi mathoth ne obiro godo nise namba 1 ni en kuot kaito yudo ka samoro afuon no ok ti maber kata ka en bata ka yande osudo to konyal sudo maber kod weche makamago ranyisi magi monego beni parents look out for ranyisi gin kuot ka badno ok ti maber samoro moko biro gi rem lakini ng'eny ne tok bi gi rem asti nyalo yudo bende ka othotudno mago kochakore lakini ka koro dhi mbele mang'eny ma kata osudo kuma tielo ma wawacho ni ometastasis to koro kendo ogolo symptoms kalure gi koro kama entiere no a good example ko metastasis e lung kama ji yweyo godo koro obro ketho kaka yweyo mathoth ne odhi loko nying kata odhi loko ranyisi kutendre kod kama osudo obo to koro kaka ng'ato nyalo yweyo nyaka lokre kodhi kanye kendo onyalo dhi e brain onyalo dhi e bone koro kendo oloko nyinge kama odhiye nero koro kendo kiwuoth maber kata ka en bone mar tielo erokamano ahinya Nasroda en penj laktar kokalera mogi TV ngima en mwandu wang'yo kidienje mag kansa ahinya wantiere synovial sarcoma ma bende thoro mako nyithindo wawinjo kacha ni en kansa mabiro kod okobi kod rem to kaka omedo sudo e kaka omedo loko nyinge to bedo biro kod ranyisi ma opogore to gima nawinjo ka Nasroda owacho ni kineno ahinya kuot mantiere kuom nyathi ma ok dhi kuom ndalo mang'eny ber ka itimo nonro matut yenwa wakaw yweyo ka waduogo to wadhi nyime seche moko yweyo tinyalo tudori kodwa kokalo yor SMS namba mar SMS en 36000. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Jarik ni jamuod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek ma ok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Bein jalno mohero dongruok ne ngima makin. Para ne pap midhialo e jo Kenya mosetelo nyime e neno ni opidhi yiende kendo rit bunge. Jogo mating'o gigo mowinjore ne bedo gi alwora maber e higni mabiro. Mae momiyo wakelo mich mar Africa Champion of Trees Act Awards ma en chenro mokel kod Kenya Forest Service kod Blue Focus Africa Initiative. Kidienja boro joloch 12 kod jaloch maduong' achiel ma japidh yien e pachoka. Nitiere omenda
omenda miloyo maromo $5,000,000, sigana matut mar jaloch kod mich moko mathoth. Ndikri kochakore tarik 1 dwe mar 9 nyaka tarik 30 dwe mar 9 higani endi kokalo e actwords.org. Craving an unforgettable African adventure? With View Travel, discover the magic of Africa. Explore Cape Town's beaches, trek Uganda's lush rainforests, marvel at Rwanda's beauty, explore Tanzania's wildlife, unwind in Zanzibar's paradise, cruise Egypt's timeless Nile, or dive into Morocco's vibrant culture. Perfect for leisure, business, school trips, or romance. We craft journeys as unique as you. Tembea Africa na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Kane ka ng'ato ang'ato timo gimoro kae, to wach man ka omako ngimana nyaka ngima mar niti. Ok abi yie mondo arusni otimre. Abiro chungo arusni. Koro ber ka niti ng'eyo ni en nyako timo arus gi Sanju, to ka Jay man kanyono. Ajay morwako lep wuon arus. Monti koko yudo Meshika, to biro chuno wani wagochne polise. Wewe mondo ji ong'e adiera mara. To ka biye mondo Meshika okale matek. Buy Smarter Bundle today. Dial *544# or use my Airtel app. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. Woktich ka woktich wakelo ni don ya wotonagi. Kabinet chario kati chario nyakumunga juang eno odiochieng' mar yuto mari. Kati chadek nyakumunga juang eno odiochieng' mar mine nyalo kachiel koda weche hera. Awendo kachopo tich ang'wen nyakumunga juang wakelo ni kama nene, yani TBT kod thume mamit mokalo. Furahi the edition and thum kaliech. Loso kapuoyo nyakumunga juang. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndio bende wakelo ni gimiluongo ni yawan. Machiegni kendo page laktar kokalo Ramogi TV ngima wang'iyo kansa mag nyithindo synovial sarcoma mabende wayudo ni mako soft tissues. Ka wacho ni soft tissues tiende ni en ok gin choke, bende ok gin choke, ok gin mahaden. Ok gibed motegno ka choke. Ok gibed motegno. Ero kama na enya. Waneno kacha ni thoth nobiro kod ranyisi mopogore opogore. Kaito bende oloko kite kapono nono dongo mosudo modhi kama chielo. Eka ngodhi loko kite kod ranyisi mabende obiro godo. Wachile kod picha moro ka Anas Roda mabende ni wachonwa kacha ni nyalo konyo wa mondo miler ne nyikwara Ramogi Juang gima ni temo pimo loko tende kod weche mag soft tissues, kar joints kod gik makamago. Machiegni Koro picha ni nyisowa mana ka wasewacho ni synovial sarcoma gin sarcomas mamako the joints kuma synovial membrane yudore. Koro picha ni en tielo manyisowa joint matielo riwre godo gi bam. Koro kama joint mar tielo gi bam no nitiere, since it is a joint manyiso ni synovial membrane ni kanyo. To iye kanyo it is not just synovial membrane. Nitiere other tissues, soft tissues mabende support the bone, which are ligaments, muscles, tendons. Gin bende ka cancer makogi, gin ge cancer gi. But this particular one we are talking about synovial sarcoma, but the synovial yudrekar joint kanyo. Yes. Ero kama na nya seche ma ng'ato osechicha kod gimoro ma samoro neno kuom nyathi kaka koro ne wacho mar jatuo manochako kaka pimple, ipimo no kacha ni samoro movement mar muscles kata mar fuoni go bedo matek. Utimo diagnosis nango, utimo ang'o mondo mifwenye ni to en synovial sarcoma. Mokongo tik e diagnosis wachako gi gombaka gi jatuo. Mondo wang'e are ni to kuod ni endi osebedo maromo nadi,
odongo maromo nadi to odhi nadi. Mano is the mokwongo tik mikwongo ifwenyo godo ni gini nyalo bedo kansa. Kwasea go mbaka gi jatuo mowacho ni history taking, wadhi ng'iyo kaka kuodno chalo. Wang'iyare ni to ochal nadi, wakawo measurements mondo kata kuduogo next time kapo ni ok inyal suspect ni en cancer. Kiduogo kwa jatuo duogo next time tinyalo fwenyo ni gini osedongo maromo nadi. Kwa kanyo to watimo gimiluongo ni biopsy. Biopsy en wakawo ring'o moro matin to watere lab to wang'iyare ni to ring'o ni ochal nadi, en cancerous koso timre nadi. Kapo nono ni waparo ni wachich ni en cancerous, koro chunowa ni kendo wadog watim nonro mang'eny mondo wafwenyare ni to ka en cancer osechopo stage mane, nikech stage ema nyisowa kaka wachako thieth. No antiere kod picha machielo ka Nas Roda mabende mori nyalo leronwa kaka utimo staging, nikech wacho ni seche ma itimo staging ka ema biro nyiso yore kata kidienje mag thieth. Koro staging watiyo godo sani sana Kenya kae, watiyo gi staging miluongo ni tumor, nodule and metastasis. Mago koro akia kaka ang'oloko gi dholuo. Ibo pimonwa pima. Koro tumor, wang'iyo ni tumor ni, kuodni, osebedo maduong' maromo nade. Kapo nono ni podo tinatino chalo pimple, mano en stage 1. Kapo ni osebedo maduong' mosedonjo nyaka e kar ring'o ma entiere ne romo ohawo nyaka chogo, mano en stage 2. Kapo ni osechako nyamo, osechako koro wane nodules. Osechako osechopo nyaka e nodes, mano koro en stage 3. To kapo nono ni osesudo nyaka kama chielo mopogre gi kama ne kansa nitiere mokwongo, mano koro en stage 4. Antiere kod picha moro ka mabende nyiso kidienje mopogore mag pien del. Okang'eyo ka gini nyalo konyowa pime maber, Nas Roda, koso? Mae to bende nyisowa mana layers mag the skin kalure gi kaka wanyalo golo part of it in surgery. Mokoni ni kae is a visible lesion on skin. Skin mamalo waluongo ni the dermis, manyiso ni gino pok odonjo sana. To kae ineno ka koro osechako donjo mosekalo layer mar 2, koro osechako donjo kagimo kunyo i layer mar 2. Kibiro ka mae bende king'iyo gi macha odwa mana rom, ero odhi e layer mar 2. Ukiduogo gi ma koro osedonjo iye mosekunyo, ineno ka line makae ni, mae nitiere, mae nitiere. En ineno ka koro kalo dhi, koro en osedhi iye kabisa. Koro mae nyisi ni layers kapo ni idwa kawo, idwa golo gino gi surgery, idhi marom nadi, lure gi kaka osedongo piny. To kako medo donge kaka ni wachonwa ni bende kako omedo wuotho e del, ma bende onyalo landore godo modhi e fuoni mamoko mopogore opogore. Kane onyiso weche mag thieth mag nyathi, wayudo ga kan thieth mag kidienje mag kansa biro ga kod challenges mang'eny. Nuchako kod thieth kidienje mane? Mokwongo nwachako okay, kano semiwa referral kowuok from Bondo nomiwa referral Siaya. Wadhi Siaya no suggest nwa dhi Eldoret, but Eldoret kono nwa neno ni Kenyatta chiegni nwach nan koni. Koro nwa biro nitie test mno nyiswa nwa wadhi watim mondo wabigo MRI test gi moko kanyo wiyo wilgo. Koro kan wasebiro test go eka thieth nochako. No bed admitted eka thieth nochako, from kanyo nochak miye kemo bodhi amano nyaka koro notimne surgery. Kemo no dhi kuom thuolo marom nade, ne nitiere kod sessions adi mag kemo? 6. To iyudo ga ni samoro seche ma imiyo jatuo thieth kaka mag kemo kata radio to nitiere ga ranyisi mopogore opogore, samoro gik moko kaka ng'o kod weche makamago, ne nitiere kod magi to nu handle gi nang'o dala?
Kaka mar ng'ok no, ing'en nok nang'eyo kaka, nonyiswa, mano nonyiswa kwa sechopo osuptal. Nika osechak miye kemo, nitie gik ma bro dhi neno, but kik wabuog gin gik ma kawaida kimiyo ng'ato kemo, but since ne gima pok naneno ga an pok na kama cross ng'at man gi ka kansa nawinjo ga winja. Koro samoro iwe nyathi kawuono kaber, kiny kidok tiyudo ka obuogi, but nonyisa ne normal tu. Koro nodhi adhiya mano nyaka session sa 6 botieko. Koro no handle na mtire yedhe mane umiye kapono no ning'ok ni biro mang'eny, ok tieko ga pie del, obiro kod olo mang'eny. Diet ne chal nade? Nene hospital, nene ward. Nene ward. Ma by the way, nas mo wan go ni, achiel kuom joma ne rite, nene konye kanyo. Koro understand, ung'e wach nyathino kabisa. Emo mi wantiere kode penj laktar odiochieng' ma kawuono. Nasroda seche ma nyathi kalo e kemo, tiere ga side effects mang'eny mokalo mag yore mag thieth. Mulwa side effects mag thieth gi kaiti biro nyisowa nikech ni mulonwa kacha inyalo gole surgery, kemo bende wawinjo ka kati wadonj konde makamago. Koro thieth mar kansa kwa chako lure gi stage ma wayudo jatuo. Koro nitiere mako ochakre stages moko to wachako gi chemotherapy. Chemotherapy gin drugs mag kemo imiyo jatuo, to gin gi side effects. Nitiere side effects ma kawaida ma wang'eyo ni mato nyaka jatuo bitimre. To nitiere moko ma be pod buogowa nikech jatuo ka jatuo is an individual. Nitiere moko ma be pod buogowa ma nyaka wagine ni tang'o miyo madhi kama. Koro wachake ma kawaida. Ma kawaida ni yier wi nyaka lwar piny. Mar ariyo en ng'ok. En olo. Jatuo bedo very weak, gi immunity system bedo very weak. To gigi timore nikech chemotherapy drug ndeko nyaka cells mabeyo mag del. Koro oketi bedo very weak. Seche mama gitimore kaka yiwich malwaro kang'eyo kako nyalo timo kama point na mar concern en olo, en ng'ok mang'eny nikech ing'eni wacho ga ni samoro yath nyalo hinyo ng'ato moingo kata tuo wuon. Ere kaka onego beni jonyuola handle side effects? Samoro ng'ato tiere kod jatuo dala, odwa ni mondo ng'e kako handle side effects iponono ni oneno kuom jatuo ne onego beno timo nang'o. Koro mani penja ariyo. Ipenja jatuo mandala, to nitiere jatuo mani hospital. Koro wachak gi jatuo mandala. Kamano. Jatuo mandala ka nyathi dhi yudo chemotherapy, manyiso no dhi olo, tem mondo imiye pi mang'eny. Nikech pi ka oyudo ka del nigi pi malong'o, to ilayo gige toxins mag chemotherapy ka. Iyudo ka ok gihing dendi sana moingo kaponi agiyudo ka dendi otuo. Luar mar yier wich. Mano to nyaka wa cancel tu. Wa cancel jatuo ni gini dhi timore mondo o accept ni kamae kako dhi bet. Eka mondo wachak thieth ka jatuo se accept. Yes. Kubete mar hospital to koro nitiere kaka wa manage gi chieng' ma giyudo kemo waketo gi e pi, lakini ing'eni dala to koro ok nyal chuone gi pi. Koro nyako modho tema temo modhi. To ka en hospital chieng' mi iketo ne kemo imedo gi pi, kata tok kemo imedo gi pi. Yier wich mar lwar nikech gine rumbi mar joma yier wigi lwar te, u cancel gi to u encourage gi ni there are better days ahead. Yes. Amor mokalo gi chendo ni, amor mokalo kod wendwa e studio gi pimonwa kendo gi puonjowa kendo wang'eyo ni gik makamagi timore. Parni kaka ni wachako chendo ni wacho ni onge nyathi ma wanyalo wacho ni safe. Nyithindo duto te nyalo yudo kidienje mopogore mag kansa. Kuom ranyisi kaka mwawuoyo odiochieng' ma kawuono, synovial sarcoma nochako kaka pimple, to kare en chandruok ma kendo koro keo oganda wagi gi wuoth mabor mokalo. Kaka Nasroda pimonwa ni en wuoth mabende nyaka iwuoth machiegni gi lakteche. Support mar family nyaka bedie. Yenwa wakawiyo ka waduogo to wadhi nyime gi kidieny machielo, kik idhi mabor nyakwara Mugia Jwang', kik isud kata matin.
heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, home of discount. Dhako muol kadonjo, matiende ni, bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo, ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Anwari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax, tiki, taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. Kaneka ng'ato timo gimoro kae. To wach man ka omako ngima na nyaka ngima mar niti. Ok abi yie mondo arus ni otimre. Abiro chunga arus ni. Koro ber ka niti ng'eyo ni en nyako timo arus gi Sanju to ka Jay man kanyo no. Ajay morwako lep wuon arus. Monti koko yudo meshika to biro chuno wani wagoch ne polise. Wewe mondo ji ong'e adiera mara. To ka bi yie mondo meshika okale matek. Buy Smarter Bundle today. Dial *544# or use my Airtel app. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. Binti kicha mwingi wa bala, asijua kiza wala taa. Binti kicha mwingi wa bala, kulala riziki yake. Kupata Maria kama skiza tune kwenye simu yako, bonyeza *811 *415#. Kenya omedo rieny ng'wech mag World Athletics Championships e piny Japan bang' Faith Kipyegon loyo midila mar mula. And it was a very unfortunate situation that some of government officials have been implicated at the county level. We appreciate the fact that the governor has taken administrative action. Apisa ma itudo gi monjo jafwambo ma Homa Bay ochwal e doho ka jatend migawo mar arita to siemo jotelo matiyo gi jonjore e rocho kwe e kaunti no. Wadwa bed gi yiero mantie gi kwe, yiero mantie gi hera, mondo chama marwa mar ODM obedi gi candidate momigi koa kuom jopiny. Board mochung'ne yiere ODM obago romo gi jolar otiko ma Kasipul gi Ugunja ka winjruok en ombulu maratiro kod adieri. Penja laktar ko kalera mugi TV kawa wacho ni ngima en mwandu kideny ma wantiere ni aboya online mar simu ka intere kod penjo mora madi her penjo janyuol kata madi her penjo nasa to waya online mondo mi penji nikech penjo eng'eyo. Inyalo tudori kodwa bende kokalo yor SMS. Namba mar SMS en 2 antiere kod penjo moro ka a kowuok Kisumu Nyalenda. Penj na jalony ni antiere kod nyathi to tiende ni okuot chakre lith tiende nyaka eme. Owacho kata ni konchiel to okrem onyalo bedo sakoma mano chienga jakodidi tiende okuot to okrem chakre lith tiende nyaka yo kabamne koni. Wasewinjore ni kuot te mondo ter
mondo otim nonro ong'e ni en ang'o mokuot e tie nyathi. Koro dakteche motero negigo bro ng'iyo, bro neno ka gikawo history gigo mbaka kode, giwinjo ni to sekuot maromo nade, to medore, to timore nade. From there ginyalo suspect. Ka gi suspect cancer, koro ginyalo dhi to the next step. Penyo machielo wacho kata ni antiere kod nyathi makalayo to mbele duong' ne kuot. Mano nyalo bedo ang'o? Nyalo bedo chandruoge mag sakoma mowegi koso? Nasroda? Not necessarily, nikech sakoma wawacho ni en kuot mok dog chien. En kuot ma en ga kanyo. To ma inyiso wa ni kolayo eka duong' ne kuot. Yera mondo mi akaw simu. Hello, penja laktar. Hello? Duok duond TV ni chien kiyie mondo wawinji maber. Hello. Machiegni wawinji. Duok duond TV ni chien mondo mi wakony sa, mondo mi wawinji kapo nono ni nitiere kod penjo mora mora. Wantiere ga kod weche maliekore e kor gwenka. Maka ng'ato neno kata ka nyathi moro nitiere kod chandruok moro kaka kaina ma wawuoye ni, to nitiere ga weche mawachore mang'eny mokalo. Bende winjo weche gi to ni winjo weche machal nade? Weche nowachre mang'eny to pod awinjo nyaka sani. Yo dala sana dala. Bantie joma pod ok oyie ni kansa en tuo. Jomoko neno ka gima en juok, ka gima en maybe kisrana malana. But kaluwore kod kaka seneno, kaka dala kucha sana ng'ato nyalo bedo gi kansa to kia. Nyalo bedo gi kansa, nyathin gi kansa, kata gimoro mokuot, but dhano assume tun samoro yamo. Koro aneno ka gima samoro joma ng'eny hinyre. Koso ng'eyo. Salim, hello, penja laktar. Hello. Machiegni penj laktar. Penjo niya. Hello. Wawinji dhi nyime? Mokwongo nyinga iluonga Salim Otieno. Machiegni Salim. Aluwo Karachuonyo Kanam. Apenjo kama. Yes. Seche moko timne nyathini thieth mamiyo yie wich lwar piny ni. Bende yie wich gi biro chako twi kendo. Erokamano. Koso kaka selwar kamano. Erokamano ahinya. Nasroda? Erokamano Salim kuom penjo nero. Yier wich lwar mana ndalo ma nyathi yudo thieth mar chemotherapy. Ka sama chemotherapy osechung' to yier wich chaka ti. Erokamano ahinya. Kendo ageno ni en penjo ma oyudo duoko maber. En mana diere moyudo thieth no ka thieth rumo ni ito yie wich tia kendo dongo maber. Wacho ka pile chendo mar penj laktar ka ani ka pono ni ng'ato nitiere kod kansa to ber ka jisire kaka family, jisire kaka nyuola, nikech en ga wuoth mabor, kendo en ga wuoth madwaro ga support mang'eny mokalo. Kata kamano kapok abiro iriena mondo mi akawe simb. Florence? Lawrence machiegni? Pero kamano Lawrence Otieno kawuok gwenge mag Goniala. Machiegni Lawrence. Da mana penjo daktari. Sien ka nitie an gi nyathi moro ma nitiere mana kod problem e bade. To e bade kanyo ne kedi moro nochuore kar mar bade ka. Koro kano otere osuptal botimne bero. To ne nitie chogo moro ne nitie kanyo mane kod problem. Chogo no nogol. Lakini kanyo koro kano otwang'e to pod odongo mana kwa yom samoro ring'o no yom. Samoro do obukre to chwera. Koro kang'e ni problem en ang'o nyaka gisani. Mano nyalo bedo ni ok en kansa. Kawuono wawuoye wi kansa, lakini nyalo bedo ni thieth manomiye ok nochopo. Koro gitim nang'o? Koro ginyalo dok mondo gisik thieth maber. Gichak gisik kendo, gichaka manyien mondo ng'iyare, nikech samoro iyudo ni ndio chogo kedi nochuoyo nyathi, chogo nohinyore. To chogo kohinyore, nitiere kaka wakuongo wariwo chogo mondo koseriwore kore kochako build kama noturno.
po nono ni okoriwe to ma chango koni ok oboriurega nyaka ikuong iriwe mi make kanyo koreko chango ka koro riwore koro inyalo yudo ni thieth nokodhi maber because emomiyo pod entiere kod chandruok. Kato bende wach machielo kapo nono ni ok iyud duoko moro kaka iparo tinyalo manyo second opinion. Ok ochuno nyaka idog e osiptal no. Inyalo dhi e osiptal ma samoro mamalo, inyalo dhi e level 4 kata inyalo dhi e osiptal ka ni dhi e dispensary, inyalo loka osiptal ma idhi mondo miyud konyruok. Naduogo iri ka weche mag support mar anyuola, support mar family, thieth mar kansa kata wuotho gi jatuo mar kansa ok en ga wuoth mayot kata matin. Osebedo kodi nade? Okosebedo mayot, okosebedo mayot kata matin. Ibo yena ka usimbi James kwa waduogi. James, hello, penje laktar. Hello, penje laktar, hello. Machiegni James. Mai loso gi James ogutu ka wuoka mondo chiro ko wuor. Mosna roda mokwongo. Apenje ni to kapok tuo mar kansa otegno kuom nyathi nyalo tim nang'o? To kit modhi mwachamo gi ma samoro richo ma miyo tuoche ma kamagi nyalo donjo kuom ng'ato kata nyathi matin, to gi del majony manyosore kendo kata samoro kata kitiyo tiyudo ka ngufuni ojony kabisa, wang'i be samoro lil inyalo tim nang'o kata en jatuo mani dala nyalo konyi nang'o mapiyo. Erokamano. Erokamano ahinya Nasroda omi mos moko ni mos na Nasroda. Erokamano ahinya. Openji bede ni chiemo ma tinde wamiyo nyithindo gi. Anyalo miyo nyithindo bede kidieny mamalo koso ma ang' no dwoko e penjo ni nyithindo mage mantiere kod thuolo mamalo mar yudo synovial sarcoma. En adier ni ngima oselokore ma expose wa to toxins ma nyalo cause mutation, nyalo miyo cell lokore machako kansa. Lakini onge research mosetim ochomo tir ni en modhigo kata en chiemo kata en environment kata en ang'o mamiyo ji yudo kansa. Onyalo mako ng'ata ng'ata. Onyalo bedo nyathi mantiere town, nyathi mantiere kor gweng', onyalo bedo nyathi ma ok cham chiemo man gi mogo, onyalo kawo nyathi ma chamo chiemo man gi mogo, teneni onge ng'ata ng'ata ma en safe. Poko yudi. Yena mondo mi aduogiri. Support mar family, mar osiepe, mar anyuola chal kodi nade? Okay, support mwanzo kane wafwenyo nen kansa, osiepe nojitokeza bo okonyo. But gini obor, en safari mabor. Koro dhano ol, koro nitie at a certain point, means like ni dhano no ol. Ji ol, nwach ok inyal blame, gini ol ng'ato ok inyal konyi kawuono kinyo ruwe chande, ji ol. Koro is a point ma dhano no ol, ba koro iyudo ni koro idong kendi, in gi jatuo no. Koro ilamo mana Nyasaye to gik moko timre, to yore yaure, nyaka kuma koro wachopeni. Sani koro nyalo wacho ni wachopo kanye gi wuodhni? Okay, sani kalure gi laktar kaka nowacho, sani watimo gimiluongo ni radiotherapy. Wane nomie sessions 20, wasedhi 15 hivi. Wamake kar radio kanyo. Hello, wini penje laktar? Apenjo ni an gi nyara moro mane abiriyo lakini utokede kata chero kamano. To kata kitere to kidiyo to rumo kendo gino duoga. Iwacho ni en ga ng'o nwane? Nwane kendo? Iwacho ni en gi nyathi? Awacho ni en gi nyathi moro manyako ma jahigni 7 to chura to koro nyani osechura from 5 years ka chura to rumo to med ka kidiyo to medra meda. Ukawinjo. Iwacho ni tutu ni chwer kanye? Tutu ni chwer kanye? Olalna, awinjo ni tutu osebedo ka chwer, osechwer for 5 years, higni 5, chandruok nyalo bedo ang'o ni ithiedho to lal to duoga. Ithiedho to lal to duoga. Anyalo temo paro gima probably yo temo wacho ni en gi nyathi ma jadweche 7 manyako. Koro ko wach tutu chwer, nyalo bedo ni maybe tutu chwer e duongne. Koro ka tutu chwer e duongne, kawuono kate ite
I don't know. Ok wayude maler kata kamano wakwayo ni kwa nyalo yude mondo mi ukawnwa penjono mondo mi wapenji. Pod aduogo mana iri support mar family. Support mar osiepe. Wacho ni en safar mabor. Ji ol to kata ka ng'ato olo kinyal laumu ng'ato nikech adier ng'ato kinyal konyi kawuono kinyo ruwecha kamano. To kata kamano iwacho ni Nyasaye osebedo jang'uono muchopo kama koro donje radio. Wantiere kwanye kod weche mag radio. Ochopo kanyo. Radio koro wadhi kama watieko. Koro there's a time nwawuok Kenyatta ka lure kodu nitie ka machine obedo ka tiyo ok ti koro nego wacho ni wamany kuma wanyalo time. Koro kana penja around to nayudo ken very expensive ok nanyal. Koro nitie jomiluongo ni Faraja. Gin ga Kenyatta gin e ward gin mag konyo nyithindo gibed gi nyithindo gikelo gik ma nyithindo nyalo tugo go twengo koro nwang'ere kanyo. Koro na approach gi to nanyiso gi situation mara bane ginyisa ni gimanyo na kuma nyalo dhi within Nairobi otere. Koro nwa end up iluongo ni HCG and next to MP Shah. Koro kanyo ema wantie. Koro gine mag sebedo ka konya up to date. Koro gine mag chung' thieth ne nyaka sani. Erokamano. Ne jogo ma samoro nitiere kod nyithindo ma bende nitiere kod lweny ma igoyo ni inyalo nyiso gi ang'o? Anyalo nyiso gi amae giket da chuny motegno to gilam Nyasaye. Wacho ken wuoth mayot. Inyalo ole kore. Inyalo to kikiola. Dia nyime. In ang'o ma mimi jingo mar dhi nyime? An koro en mana lamo Nyasaye. Ai ane mantie an wuon nyathi. Koro nyaka shughulikiane. Joma biro mana ka in fast in wuon isechung kode. Joma biro ang'no bi mana ka in wuon kaka jagono mantiere kod jatuo isechung motegno. Wan bende wamedo jiwi ni ok en safar mayot to wadhi nyime kod wuoth. Mori bro chiso kapo ni ng'ato dwa tudore kodi mondo mi ujiwre inyalo yudi kanye koso namba mar simu kata kapo nono ni ng'ato bende der mondo mi omiyi amiya mijing'o e yo moro amora inyalo yudi nang'o? Mna namba labda mna through sim. Namba eno? Namba ni 0707 321 580. Inyalo nuoyo? 0707 321 580. Inyalo jiwe e yo mora mora nyakwar Mugia Jwang'. Winjo ni en wuoth matek, en wuoth marabora, en wuoth madwaro jipo e yore mopogore. Ka ikaw namba no tinyalo tudori kone mondo mi jiwe konye lamo Jehova Nyasaye kod yo mora mora minyalo support godo bende wabudo kero kamano makende. Nasroda wach mogik miweyo wagodo. Wach mogik maweyo en ni joluowa wa advocate for ourselves mondo kanitiere gimoro miparo ni rach gi nyathi ter nyathi hospital. Iyudo ni ng'eny ji wayudo at late stages nikech cancer onge rem to nyathi adendi okuot to nikech onge rem wawacho ni obed ga beda ma sama koro ikelo nyathi tikelo nyathi ka stage no osedhi mamalo makoro onge gima wanyalo timo. Koro poni waneno gimoro amora marach e dend nyathi wamany thieth. Amor mokalo poni ng'ato dwa tudore kodi inyalo yudi kanye mondo imed chiwo puonjni ne oganda kata e levels mopogore? Atiyo Kenyatta to namba na en 0720 5817 53. Inyalo nuoyo? 0720 5817 53. Nyaka kama gikeno nyakwara Mugia Jwang'. Bendi winjo ka gimoro otugo e ibi winjo kipuonjori gimoro bi winjo ka nitiere lokruok minyalo kelo. Bendi winjo ka nitiere gimoro ma inyalo timo mondo mwakel lokruok. Nasroso wacho ni kineno ka gimoro okuot te matek mondo mi idhi mondo mi ocheke. Iwinjo kaka wuon Nancy wacho kacha ni en wuoth mabor. Ka nitiere yo moro amora minyalo siro godo janyuol moro amora mantiere kod nyathi mantiere kod kidieny moro amora mar kansa sire. Inyalo wuoyo kode, inyalo wuotho kode, inyalo lamo kode, inyalo sire kata kod olembe kod weche makamago. Ne jogo duto temo keto chenro ni mobedo kako bedo ni aduoko ne gero kamano eruru kamano makende. Wakanyal duoko kamano moro moto yiena uru mondo mi appreciate aduoko kamano mathoth. Ne jogo picha mawa mantiere go de studio eruru kamano mang'eny. Ne jogo mochung'ne duol taya kachiel kod len mar studio eruru kamano mathoth. Ne director na eruru kamano Nyabob kachiel kod producer na Perpetual Koth kamora mora ma intiere eruru kamano mathoth. Ne in jahera mar chenro ni wamed kete mana kanda lodu to te wapuonjre wabed kod ngima makare nikech ngima en mwandu. Aniluonga ni Ruth Otieno oriti uru masane.